Machiegni kendo kawadhi nyime kod weche manyien ka bende kochopo kinde machalo koda ma wabedo gi chenro mar mine wacho to kapok wadonje twak wang'iyo kanyero miyowa mano mar Juma ni ka bende kawaparo ni Juma niendi wenge duto ne ntiere e od bura mano mamalo kanyakla kod mar Senate ka bende jo od bura kod senators ne chamo muma to wenge duto ne ntiere kuom miyo achiel miyo noero ma bende iwacho ni noloso historia mano mapacho ka kapok wadhi mathoth en kanyero karan mar od bura mamalo ma bende nitiere e yor kojolo gi kinde machalo koda ma iluongo ni Serah Kioko wawinjane matin kaka chenro osebedo e Juma ni. Before I allow you to make any points of order, please allow me to make a short communication and then we proceed. Any other member who might be seated somewhere and they have not been sworn in, so that we do not conclude before every member present today has been sworn in. Mano kanyo mana matin kaka Serah Kioko osebedo katiyo kata ka chwalo chenro nero mano mar chamo muma nejo od bura mapacho kamana kaka wacho obedo miyo mokwongo mar tayo chenro machalo koda manero e historia mar Kenya to ok mano kende nitiere gik mathoth ma bende osetimo e od bura mano kanyero e higni 28 kata maloyo ma bende osetiyo e od bura mapacho kendie en bende en miyo mokwongo mobedo director ma bende tayo chenro mag chike mano kanyero e od bura mar Senate. Serah Kioko bende kawamedo kaka wawacho kanyero no yiere jalup karan mano e od bura mamalo mapacho ka bende en achiel kuom mine ma bende kwongo bedo karan e od bura mano mapacho kaka wawacho miyo e Juma ni wenge duto ng'iye mano kanyero kawamiye puoch gi pak kaka miyo mar Juma ni.